to an gima wacho molo kaduogo kar health ka kata somo gi gichal cheno gi beyo ka ginyalo tiyo dwa bed maber kata kawach kaka koro shama chendo ni an awinjo matek marach ni sha ok ti kaka ne wadwaro kech asewuothe pinje moko aseneno nwachako wache ndalo Kibaki mwachako ndike wachno mokwongo koro kuwuok gik mochan gi beyo to kata konyathi to pod otangni ukulwete umoko maber miyo wanyalo kwaka wan ng'ato kan komiti mantie atemo ni dong walose mondo losre maber anyalo mana kojini onyalo losre kendo watemo mondo lose sani pod kiwacho ni ji ni gini tiyo maber tiriambo wachni onyalo tiyo maber wach mogik makore wewaga neno kama makamu bende oro na message ka otemo go simu mang'eny wacho ni mos na jakom mar duol mar nyikal mano ng'ama osomo doctorate marach kabisa to wacho ni one to one e sirikal nyisna nyikal ni candidate mar president wadhi mana bedo go mana bang 2032 ka Ruto osetiyo wach mogik makore wewago mano makamu wacho wach mogik mawewago ni gimo kaka jothurwa gima duong' mondo watim kama koro wantie gi gima notimrenwa wamak party motegno wajiw party jogo motele branches ojiw kendo ging'e sama koro indiko ji ondikre maber gigo mwaneno kuyom